mwandu ma kwan gi romo milion 40 mag kar thieth mar Mediheal manitiere e kaunti ma Nakuru opee kod jopecho mane okawo nyamburko maromo 10 kod mwandu matiyo kod sitima wacho ni doho ma Nakuru ne omiyogi chik makamano bang' lakteche maromo 18 matiyo ne od thiedhno dhi e doho kendo chiwo kwayo ni osiptalno ochulgi osara margi. Director mar kambi mar pecho miluongo ni Ksh40M John Ngonjeri wacho ni ripoti biro chiw e doho ma Nakuru tarik 4 mar dwe mar 8 e wi omwom ma ochoki kowuok kuom mwandu mag negipeyo. I have a warrant of 40 million, which is the plaintiffs are the doctors who have not been paid by the owner of this hospital. And I have instructions from the court to attach what belongs to Mediheal to recover the money. If not, I'll go to the immovable assets. So I think I'm in order because everything I'm doing is from court.